Riwruok kende chenro mar chwelo riwruok mar jopuonjre ma jotelo mag mbalariany ma pacho ka endie koro dwaro mondo sirkal olos aput mabiro twak ewi kaka kuonde tiegruok mamalo biro yudo pesa mar siro somo kapok jopuonjre mowinjo riwre kod mbalariany higani odonjo e kuonde mag moluongie. E twak mane obagi kod jopuonjre go e boma ma Nairobi, gikoni gisandore e sikunde nikech piny owacho oserem miyogi omenda mar somo. Judith Omondi lero wachni. They are doing empowerment, a lot of empowerment. Why can't they? Kuoma odwe koro twak osebedo maliet ewi reso sekta mar somo e yor omenda. Juma ma okalo jopuonj mag mbalariany nyicha osiemo sirkal ewi wacho sara maggi magikoni deko kendo bende indoso. Kawuono jopuonjre ma otelo ne mbalariany mopogore opogore oromo mar kelo paro kanyakla ewi kaka ibiro res somo mar mbalariany mapiyo kapok jopuonjre manyien odonjo chakre dwe mar 8 higani. E romoni oyangore ni jopuonjre ahinya to manitie mbalariany mag ji giwegi ok nyal timo penj nikech piny owacho pok ochwalo omenda ne skunde. And most of these students in our institutions, the private institutions, have not received their help. And they need this help. For you to sit for an exam in a private institution, you have to have completed your school fee. We have the majority of the students affected, especially in batch number 6119, which up to date, they have not disbursed the help loans to the students. E kinde mane piny owacho mar Kenya Kwanza ka otelo, ne nitiere aput mar Profesa Munavu mane ogolo paro manyien ewi kaka mbalariany biro yudo omenda, paro mane oketo jopuonjre e kidienje ma opogore opogore. Ywak ne nitie kendo ne oyaw rangach mondo jopuonjre or kwayo manyien ewi kidieny mar nyalo ma oketgie, duoko magikoni pok giyudo nyaka kawuono. Concerning the appeal cases that we forwarded to our students, you will find that the government or the help loan and even the system itself that was formulated has not served the due process that we ought to have been implemented. There's some Gen Alphas behind us. What are they going to take home? Is it the same education that we are getting where we don't have the funds that we require? Kaka yo mar tieko ywaruok koa kuom jopuonjre, jopuonj kod jotije mbalariany mamoko koro kwayo wuok mondo bag twak mabiro kelo kanyakla ji duto kapok jopuonjre manyien odonjie mbalariany mondo mi oyang ni rem manitie e bugo nang'o ahinya to ne yor omenda. We are calling for a student-led solution, a convening of a national stakeholders dialogue. These are the students, these are the student leaders, the lecturers, the Ministry of Education, and all development partners that have an interest in bettering the education system in Kenya. We now formally, 1, urge the Ministry of Education to facilitate and co-host this national dialogue with the next 60 days ahead of the next university intake. Secondly, request the Office of the President and Parliament to formally support this process through executive memoranda and legislative engagement. Nyaka sani mbalariany ma pacho ka ni kod gope ma hawo bilion 80. Kalure gi weche mane owach kod jatend migawo mar omenda e od bura, chal ka gima piny Kenya onge kod omenda ma oromo e siro somo ma pacho ka. Judith Omondi, Ramogi TV. Jodak e gwenge mag Kuria West ywago monj ma kinde ka kinde ma itimo kod jogo ma omanore